Era ni osiko chendo, dhano si wuoye adong' aneno. Kiwinjo wach nyathi jomoko, ok ringe ng'ato no onge mogo. Wewe, chieng' moro ni gomba, amiyi hera titugogo. Chieng' moro ni gomba. Baby, utani tamani, nimekupa penzi ukacheza nayo. Utani tamani. Nyakwara Mogajwang, iluonga ni Mr. Mbalamwezi. Mondiket thuma mar hera chendo kaka sikiza tune mari. Dimana star 812 star 784 hash. Ma wantiere ndani ya LTN kama mopandi inyenyelela. Raila Odinga is not a reformist. He's a shameless opportunist who has been riding on the blood of Kenyans to create wealth for himself, his clique, and his family. He has been playing us unabashedly like Ronaldinho for eons. With Moi, it was cooperating with Kanu. With Kibaki, it was nusu mkate. With Uhuru, it was handshake for the sake of peace. With Ruto, after youths were murdered and brains scattered on pavements in the streets of Nairobi, it's broad-based government. The Ayatollah of Opoda has held the Luo community ransom. Parliament, on the other hand, is filled by rotten, nefarious, greedy thugs and hooligans in expensive suits. Who gives budget hundreds of millions to a silly office like that one of Rachel Ruto as if power is sexually transmitted, while many kids out here are going without food or access to education, which is and ought to be a basic right? We do not have a country. We have a cabal of thieves, and we must reclaim back our country from these paragons of mediocrity. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Medbiro koda nyaka watie kibginyenga podi luongo ni Umari Nasho mari chieno jamone mbele. Chiene mineno to mbele emiyoko. Gisani nyakora mogi wachako biro kae ndibe wadwa ng'eyo weche mabende wuok matin. Kauna awacho wache ni wawuoge jo Kanyanam. Ineno wawuogo nagi matin. Nitiere gik moko matimore to okwadwa wuoye, we assume, but they affect us either directly or indirectly. Nyakwara mogi kawuono we apenjwe. Aneno ka nitie jok moko madhawo kacha kiluonga ni Raila Odinga tinyalo negi, inyalo tho. Mane walo gi nying baba. Manang'o mitimono? Nyakwara mogi, it is high time we move from bondage and we work or we talk facts.
Piny Luowa okosebedo ka gerore because of this bondage. I remember my father was a victim. Ka no wang kare mar tich kiwacho ni uja PNU, of which was the truth. That is how he was supporting PNU in one way or the other. But dongo wacho ni Raila mokelo freedom. Bingeni freedom ni egi mok tiye piny kaluo. Nikech kawuono to UDA ber nikech baba osedonje baba nigi jatelo. To chien kacha Ruto riambo seche te Ruto riambo kendo wane kite. Kawuono Ruto nyale. Watimuru marach jokanyana. Man gine wachuno pile. And ngama wacho adier tok bidwara miu example gi Gaddafi. Gaddafi no wacho ni yawa wakauru Afrika oko ningo bed ni eti ni kwadwa olo pesa to nyaka wadhi loka. Wanyalo loso bank wa kaka Afrika. Makantie any country within Africa that needs help to wadhi manage Africa to wakao to watiyogo to biro duoko. They ensured that that person was executed. He is no longer there. Magufuli, John Pombe, was having the same spirit. He said, I'll no longer praise whites. I'll do whatever I can to make our country better. You just know what happened to Magufuli. And here I am saying the same thing. Joluo okwadwar donje sirikal. Wadwaro change system. We don't want ni kao jomoka dek. Omari katani makawuono matoki kawuono adhi Karuto. Moketa ni ati ankoro ago kata manaji picha e State House ibiro chula maber. Abiro leng. But ane ma pesa no konya uonge sirikal wawe ururiambo. Ane ma biro dar gomongo kumadake ni anyalo koro dhi manyo ot umoja. Anyalo dar Dandora kumadake ni adhi manyo ot Don Home. Nikech koro ichula maber. Mano an. To wan joluo wasebedo brainwashed mako kawo jomoko ariyo twachako lando ni wane sirikal. We are no longer in government. It is only few individuals that were elected or were selected and given empty positions. Because they are there by names. There's nothing that they've changed since they were selected to be there. Uwacho ni pesa nindo soba. Ang'o mosetimore soba makan tel ni pesa nindo kono. Ni stima nindo Siaya. Omono ng'ato tiyo gi candle Siaya. What about unit rate? Are they being charged differently? Kenya is a capitalism country. A capitalism country nyiso ni for it to work well, nyiso ni ng'ama ngi pesa nyaka diya ng'ama onge pesa di kabisa mondo mi gini o work, mondo mi system no work. En system ma ki in gi pesa timedo bet gi pesa, ki onge pesa timedo bet ma onge pesa. Mane system ma wan go. So the only thing that all of us should strive to change is not even Agwambo being the president, not even a Luo being elected. It is system to be changed. What Oginga Odinga was for, Raila has never been there for us. Raila has been there for himself. Who has been there for people was Oginga Odinga. That is why some people will tell you, Ni Oginga Odinga died not a rich person. These riches, Makorine Ni Oginga's family, Odinga's family, those things that you see people are having, are their sons, the sons
the sons have collected. Otherwise, the other ones, the mzee himself, Odinga, Jaramogi had people in the heart. En kanotimo gik moko to notimo mar jopiny. Iwinja? Emomiyo kuonde moko miyudo machalo kaka China iluongo ni communist country. Gimoro en gir community. Kedhe Tanzania, you can see. And some people are saying that kwa bedo communist, then people will be lazy. Nothing. It can't happen that way. It can't happen. We are not going to be lazy. In fact, it is communist that encourage work, because ngato nyaka bed gi puothe, wadhi puro, wadhi gedo, wadhi en girji. But in this our system, Ibro yudo ne, that is why they kill public services. Mondo mi private oring malo. Mano nyiso ni private mondo mi beri otende ni ingi pesa. Look at these people. Do they go to private? Do they go to public hospital? No, it is private hospital. And this private hospital, they've been given that power by the government. Because government colosso karemaber, they are able to make our public hospitals better. Because with them, they are being sponsored by government. But they cannot do that. Why? Because a moment that public hospital will grow, it means that public hospitals and public properties will go down. And it is those public properties more belong to our leaders. Kingi Ruto ne kiagi kare marango. Kingi ukianga nege kare mar kianango. Kingi ukianga wanege kare mar kianango. They cannot allow public mondo grow. Koro mane momiyo wan kaka wan jodhier nyithindwa ubiro ole public school. Mangato ne kona ne iyude free education. It is free. It is free, nyaka free of knowledge. Gina kuondogo to kata okwa trust. Emomi winjo ni, ngani nyathini maber chitero mwane public school. Macha nyathi maber mitere public school. Why do we say so to mane gigi government? Look at KBC. How many people are watching KBC in Kenya? We watch Citizen. Tigna badi kama ingama neno KBC. How many are you? How many times do you find them online? But what about Citizen? Wanyaka gigi milungo ni nangoche. Digital Citizen app. You can download and watch. Eyudo. Nikech mane ka this system nyalo grow. Toraelo ng'eyo. Mabende onge gimosetimo ne piny luo madang wawachi. Nikech kokelo freedom muwacho pile pile ni. To freedom ne maonge kaluo. Okinyal chung kawuono ge chama maraela oko support. Kikelo freedom kaka wan jo LTN. Ki winjo the truth motenore gi LTN. If you are really a good person, then it should be there. Mane momiyo, we don't criticize. We don't go against those people that criticize LTN. Because mopande nyenyo lela. Check across. Ibiro yudo kata jok moko mawuoyo na marach. And they are in LTN tiyo mawacho ni umari ke otimro nade, umari ke nango, umari uwek gidayo, umari ke arwakore, umari. There are several. Look at them. You just go through the videos. They're there. Kamane gi angomiyo kaluo koyienwa umari achunga gi chamana miluongo ni tukutuku party. Taket ng'ama hero. Awacho ni anadwa Kalonzo. Taket Kalonzo na. Angomiyo mano ok timre piny luo. Iloso kodwa dao. Wan jo miloso goga dao. But Jaramogi to ne gore ne jopiny.
Mane momiyo nokonya kwa gik moko, mane momiyo Kenya winjo ni ati kelo maya kanye nyaka kanye mar Jaramogi. Ki ang'o maya kanye nyaka kanye manone mar Jaramogi. Iwinjo mana Russia hospital nikech no o coordinate ki jo Russia ma iluongo ni economy, iluongo ni communist. Jo Russia ma bende jo Russia emono konyo jo Kisumu gene Nyanza Zaol gore ne wazunge. Ang'o momiyo ndalo mono Kenyatta gene ne president ne giluoro Kisumu nikech kacha kane rach to rach. Look at what Jaramogi did ko resign webedo vice president. Nowacho niya, gimono giwinjore ne en ni wagore ne jopiny gigidhi ne jopiny to kodonji office to kone ni gigi koro mekwa to kone ni I cannot agree. Wach maler ok ni otame power maler. Chak ing'i Jaramogi ka gigore mondo ogony Kenyatta. Ne en very specific ni wase locho but nwagore nang'o. Ne wagore mondo ogony Kenyatta. Koro Kenyatta bibed president. So if you talk about Jaramogi, I can say that was a real person, a real man that meant good for us, but not Raila Odinga. Awacho to gonyo tika pok Raila chulo naga ot. Ya, ang'e jomoko biro wacho ni Marina Luiga to kare fo sawa. Afo anaye, but that is the truth. Okinyal kona ne ano mari na gorani. Look at kata wawedhe mabor. Wang'i gimomiyo Ruto nobedo president. What happened? Ruto ne nigi Raila. Raila omakura. That is the truth. To Ruto wacho ni no. Ma ok nyal timore. Kanyi mage gigine Agwambo because Agwambo had already calculated. Wacho ni bwana anu ya chok pesa kache. Ruto was determined ni wakao lodge. Ose negji because gicha onge gimono konyo kata chiel. People had been killed. Ang'eni nyalo wacho ni ati there was peace. Bwana onge unless ni inakia kaki igine peace. Peace podwa onge ke Kenya ka. Peace does not mean war. A moment where we are struggling to get basic needs, in gi peace makachieta. And that is why I'm telling you this is capitalism. En gimitimo gi jo America to nyanyasa Africans. That is why when South Africans notemo ni ati wazunge koro gidwa ni gidil gigi kendegi mane gimokelo miwinjo ni ati koro ichungo yath. Acha gimibuogo go Afrika mondo wamed gine. And kata mana NGOs mikelo no konywa magi mana gik ma mondo mi omakwa mondo mi udin pachwa. Ati ja NGO koni ni ati pidh oduma ipidh sikuma e gunia itokot. Nyalo pidho sikuma e gunia mitere school macham. Gunia. Bwana nitie gik moko manyaka pidhe lo e puodho ma olo pi. Koro mondo mi kik Africans lar lo tim kia nang'o gik moko yanwa loka. Ya, wan koro wadwa puonji kaka igine gunia. Waromo tich adek ka tich adek. Tich adek nyiso mani dhi puodho Monday gi Tuesday, Wednesday udhi NGO e bura. Imiyo soda achiel gi 200 sitting allowance. Ichake dhi Thursday, Friday uchako dok. Saturday en chieng jo odira jomoko, Sunday be chieng odira jomoko. That is what we have. Jogi ong'e siri mang'eny to ok nyal wacho. Emomiyo Raila biro wuoyo konge sirikal. Ng'ama wuoyo ningo bed ni wuoyo kata ene sirikal. And that is why I'm different from osiepena mang'eny ya ok dwara. Nang'o?
nikech koponi wach wuok to in osiepna abiro gole. Mano kore king'ena true man. Ok ni mondo mi kik mari wuok kodi, mondo mi kik mari wuoe wachni kete deals mang'eny osetamore penji jo ajawa biro koni. Ok inya fix mondo mi hide the truth. Keta kanyo biro meda gol the truth. Ask Wakinelisha to biro koni bwana wano mari ber ndi kendo en very smart koti stage but koro waluor ni biro expose wa. It is what he said there. That is why Odinga was resigning from one point to another. Oknoman telo, the guy was not looking for, and kidwa ng'eyo. Mogingo Odinga koro we Ford. Raila was already in politics. Be no wene Raila. No wene wa Malwa. Kwani nokia ni ma wuode. Kwa sidwa kuna ni noko ero nyathine. Oburu Odinga was already there. Nokia Oburu. Nong'eyo ni these people gimono baba getimo cha nok morgi iwinjo. Mabende in most cases inyalo iyudo ni ne gin gi rivalry gi jaduong'. Nikech jaduong' ne chandore mang'eny to pesa onge. Ochalo LTN. LTN wawuoyo mang'eny. Wasoko mathoth. Twaonge ga. Sponsors cannot come. Ineno, sponsors do not come where truth is. So, jok machalo kaka Jaramogi could not be sponsored by whites. Nikech gine monogen threats. Kendo Kisumu was a no-go zone. Ma chieng mono president of the Russia hospital. Thou no work ma serious apani podunge history no nyakasani. It was a coup. Yawa eno the Russia. Russia Hospital was a central place for those people that were fighting for this country. Majo Nyanza, monogology from Sijui Kisii, Kanya, the other side. Igologi. E monojo Russia chip in. To at least jok mobedo wounded, inyalo thiedh kanyo. Kanyo ne is like a central place. Gijogi gi mono gioro. Nikech jo Russia no biro gigige gi mondo gikony jo Nyanza go, the whites kaduogo koni. Ane mumio Kisumu was a no-go zone. Kendo kata ke cheko biro koni maber ni jomono konyo joka golweny ne en Russia. Mumio wan gi Russia hospital. Kendo giwacho maber, jo Russia wacho maber ni gin giting'o mineral. Onge gimono moro mono giting'o. Gimono giwuok go ne gin the wounded soldiers make gi mono gi konywa go dhao to go punde. Russia noko kaw gimoro nikech it is a ilungu ni communist country. Same to China. And if you want to know the biggest projects that have been done, en mana mono Kibaki the China. Kibaki ko the China, mane mono railways gi ogere. Railways ma Kenya ka nyalo operate kaka railways maloka, but people cannot embrace them nikech gibiro lalo geche Ruto gene magi ole e ndara kagi. Injo ni nyathi Ruto nigi geche kamadhi mana 50. Ka reru biro, achiel reru chip, ariyo town ok dhi pong'. Mano dhi tamo kanjo tiyo. Kibaki noya China gi paro maber moketo nwa Thika Super Highway. Kanye ma SGR no bire. Ng'ane gini to koro tieko Ruto go uru to koro tieko tika nikech gin projects mono sechaki ne gibed aligned. SGR. But kata king'iyo railways wa mataon gi, ubiro yie koda jok ma oseneno railway stations nodhi omed gi moger gi ma modern. Nyiso ni kan gi gari umoja, I don't need to struggle. Aridore mana matin Jogo Road kacha, from Umoja to Jogo Road, and a distance more ma short. Ta donje railway ta park gari. The way it is done loka. Kase park gari ta ka umbao tan town. Kaya town ta donjo railway ta biro ta ka gari. Koro jamonge. Eyoda. Kia mwalo kayole kia kanye itwenyo mana matin Dandora kacha wan gi gine. Dandora wan gi Dandora railway station. Negi parking bwana gik ma wacho gi uru ngi bwana.
Dhiuru ng'eni railway negi parking machalo nade, especially nyaka moko magi kind piny bwana idhi yudo kumoro ka railway station oger maduong'. Gigo noger niya mondo konye transportation kaka ineno pinje ma oko, people just connect. Iwinjo ni akono to bro connect gi train. Very easy. But these people do not want to embrace because one, gihero gik ma fuel dhi malo. Ing'eni koponi ati ni kaka Jodandora, koponi fuel osedhi malo koro kata gachi okigol from dhodi to railway. Iwe wagari kanyo. Tiwuotho gi tiendi. Tidonjo Dandora ilung railway station. Tikao gari. Mbao, beche be yom. Mbao. To mbao ni sedonjo town. Railway ni, another advantage ma en go ni, en oko bi ketho sa. Kech en gi option mar chomo dhoudi mang'eny mating'o ji. But ok idwaro gari ma fixed ma kisepong' to kalo maruti chakipango kalo, mar Mushiri chakipango kalo, mar Kijani chakipango kalo, jotelo pango girgi. Onge jotelo manyalo dhi mawach ni let us embrace railway transport mondo dominate as other countries are doing it. They don't want. Nango, ere kaka cartels ma uso gari dhi timo. Ere kaka fuel. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Hello, nyikwara mogi Juang. Pole. Okundi nyikwara mogi, ngato ngikwargi. Anda nyakwara lang kokiro. Joga nyana. Amoso uno kwe uru. Majos mako chieng. Munena ni majos mako chieng. Awuod kano kolwa. Awuod kunya. Awuod chieng Karafael. Awacho kama. Sani kora wakwayo support, ngama support waonge. Uling. Kango kwa wacho to ni jothum kwecha ahinya. An upcoming. Sekwayo joma sekwayo support, ngama support aonge. Giling thi. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Omari Nash gi LTN osekelo no gimoro ni LTS. Mangiso ni Luo Trending Nation okelo no gimoro ni Luo Talent Search. Gidwa ting'o wa malo kaka jothum matindo mabiro malo. Akwayo ni utudruok Omari Nash, umiye Omari Nash support manyalore. Unyalo miye venue, unyalo miye mede pesa moko gidhi chulnwa godo audio production. Samoro be nyalo amua ni ng'ama werni mamit bende nyalo dhi timone gimoro ni nyalo chwade production, audio production michwade video. Inyiew ne kata gige band mar tich. Joluo wa support reuru, wakonyre uru. Ana Jos mako chieng. Nasewero wera achiel ni YouTube. Pod subscribers gani tin ni piny. Inyalo donjo kata ti subscribe na. Iwinj wendano. Kiwinjo wendano bende ikonya subscribe na.
indika ndika ni Ajos Mako Chieng mana kaka inene wi TikTok wi malo ka idhi nene jokanyana konya ura konya subscribe na utinga malo korka piny korka chako pod aonge thocha malich konya ura konya uwacho ga ni seche mwa piny kama to wabolore kwa sitingore malo to wachaji konya kacha idong en kinda gi Nyasacha batan gi chunya tang'eno ka changato okanyal changato korin konya ng'ama nyalo konyo kochuno nyaka konya kata ne nyalo konyo ng'achielo ma piny kikonyo be donge wago manero kamano wadhi wa support LTN oting LTS malo LTS en chenro mokel go Marinash kod LTN heru kamano kiwinjo gima wacho ni kodonjo ni donj na YouTube subscribe na like view an mane dhi konya heru kamano jokanyana Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakoro mogi machiegni kendo nadhi kanyo endo mondo mi bende amodhe pi kasto battery na mar sound be ne rumo. Ang'e ni nitie jok moko mosetemo production oko kanyo. They know how expensive it is, expensive it is. Koro gigi nyaka nwalok battery samoro otega matin. But koro akawo battery marma nikech gin ariyo to ng'ato achiel an awuoyo kenda kama. Koro nyakore mogi nitie gik moko matimore ma I'm not talking to outgoing politicians. An ahero ga wuoyo ne incoming. The young boys and girls that we have. Kenya has money. Kik ng'ato wuoni ni Kenya onge pesa. Bwana Kenya nigi pesa. Kaka en ma en marach nikech system marwa en ni kinyalo struggle me yude then imedo yude kaka idhi. Kasto koro ng'ama ofuwo marach en japiny. Ni japiny ok nyal yiero ng'ama ja klase mondo elewa shite. Japiny dwaro be mana jo pesa. Tisewinjo ni system wani dwaro ni ng'ama nigi pesa medo bet gi pesa. Ng'ama nigi pesa medo, ng'ama onge go medo onge go. Eka system minitiyo. Unung'e ni projects adi ma sirikal timo to kuwinj ni sirikal ofail. Iwinjo ni 2 trillion, 2 billion olal, 20 billion olal, kia ng'ani olal gi 30 billion, bili. Nikech country wa gini ogo e touch, corruption. Kasto joka be support gigo to berne jo Amerika, gigo berne jo Amerika marach. Onge gima more jo Amerika ni Kenya watimore kama moro gi mabor. To bing'e ni kumiwacho ni ati ionge pesa no ng'ato dhi nyiewo Range Rover sani. But ka wane communist country tidhi yudo ka gik moko bedo levelized. Achak nigi yo mane, we achak nigi public school to gi hospitals. Kaka sani kopo ni okidwar MP to ni in kata kake yud basari to pesa to mar CDF kake yud basari onge kake yud tien manu gir sirikal ang'ama mono nikech wan gi Ministry of Education. Ang'ama mono wacho ni pesa school ni wame Minister mar Education, Ministry of Education I mean. Ministry mar Education ni opoge 2 division to kia nang'o ma koro wayud ni magini donjo nyaka tu nikech mane system ma wan go. Wan gi kiang'o ofisa mwachopi nyaka e school level. In fact, ka ng'ama onego bed ni chamo basari, monego bed ni ji dhawne kabisa
en ga head teacher. Nikech one head teacher ni school onge challenges ma these people are undergoing. Nyiso ni pesa ni kose bire education oningo bed ni ka pesa lal to lal e sector mar education. Makupo ni ati koro MP kaka MP koro ng'iyo e constituency ne. Got ko jowi nuwa miyo pesa maromo kama. Nomi, ok nuwa miyo, nomi. Ok gik ma MP dhigo to pakore go e gweng' ni ati na kelo basari, ni kelo basaris kany. Na miyo basaris mara gicho ningo beni niti koro MP to is presiding over. Ing'iyo ni nyithinda di momi basari gi nyithinda 4. Omigi pesa di no migi 5,000. En adier nikech skul ni no miyo makama tik. To ni kidwa ng'e ni ng'ama nigi pesa medo bet gi pesa. In ionge pesa, onge kaka ing'e MP, ng'ama nigi pesa to nigi nyithinda 3. En nyithinde go nosechwade basari te. Nyiso ni en pesa ne chabe utiyo go koti nikech basari ne osedonjo system. Let us struggle mondo system will change. Ok rwako e government. Ng'ato rwaki e ministry ni ati ng'ane uchung' ne education. Ina kanyo by name. Pesa to dhi kumoro. Koro kaka kia Ministry of Education en moningo bed ni ong'iyo nyaka basaris kech mano sector gi. Oningo bed ni ging'iyo achiel nyathi mariek to nigi potential. Ok nyathi osiep MP. Nyathi ni riek to nigi potential. Ok ni nyathi osiep MP. Chief campaigner. En nyathine miyo basari 10,000. Jomodong nyithine gi 3,000. Criteria mane ma MP to tiyo godo to kosome skul no mondo ng'e ni ng'ane odhier ame nikech pesa choningo kony de jok ma are not able. MP miyo osiepne. Chief campaigner ng'ama noling'one. Which country is that? To ng'ama noling'one ni ema tero yien e sikul, en emo miye tenda mar yien. Chi ng'ama noling'one emo mi tenda mar oduma. Owadgi ng'ama owadgi osiep MP ema supply ring'o. We don't want such like country. We need to have a country. Koro ng'at machalo kaka Raila noningo bed ni fight for such like things. Kona gima Raila ose fight mokelo. Kona. Nikech ka en constitution mowacho ni temo no medo the number of manyiso ni medo the number of joma mayowa. Magi gik mokelo governor mokelo country mowacho ni devolve government. Omedo numbers of government employees. Miwacho ni pesa lalgo ni. Kech kona. Gweng' achiel ni. Wan gi women rep. Is accountable for that county. County utingo nyaka gweng' moro e igine kanyo. Mano women rep. MCA is responsible ne gweng'ni. Governor is responsible ne gweng'ni. Pod wan gi MP mabe pod mana responsible ne gweng'ni. We kik wil ni pod wan mana gi chife, pod wan mana gi jaduong' gweng'. All these people pod nitie ka te. Gweng' tadi. Ng'ata dwaro pesa ne. Ng'ata dwaro pesa ne. Ng'ata. Senator poka kwano. Senator. Kaka wakao gweng' moro wan gombita. Gweng' moro wan gombita ni Gingo. Koro gweng' no ni Homa Bay County. Gladys Wanga is responsible for that gweng'. Senator pod ni county. Senator be pod responsible mana ne gweng' no. Wan gi kachacha endo women rep.
pod mana ne gweng'no. Wan gi MCA gi pod mana ne gweng'no. Wan gi MP abich pod is answerable gweng'no. Pod wan gi chief michulo gi sirikal gweng'no. Pod wan gi assistant chief ne gweng'no. Wan gi jaduong' gweng' ni e gweng'no. Wan gi youth leader. Ji ochiko obedo employed ne gweng' achiel to kore ka corruption otimo newa. Nyiso ni omed joma medo geng'o pesa ni kik chopi. Iluongo ni capitalism. Joma nigo medo bedo go, joma onge go medo bet maonge go. But kan wanyalo bedo ni skunde mag government obedo empowered, tachiel Kenya chako yudo yweyo niya nyithindwa dhi yudo free education tidhi puonjgi maber. Koro education wasego tik. Kosiptende obedo empowered, public hospitals, ok wadhi lao St. Camillus, ok wadhi lao Kia Kanye, ok wadhi lao Kia Ombo Mission Hospital, wadhi e public hospital ming'ene ka an gi SHA tam katad for. Koro japiny tiyo matek to chulo SHA. Kata ka en 20, kata ka en 30. Koro atiyo to achulo SHA. Atiyo to achulo SHA. Katieko tadhi e public hospital. Koro gik mani India kae mwadho manyo. Koro noningwa complain ni udhi India uchako medo gige bero. Koro ji ok dhi bero India. Iwacho mani wabero Nairobi Hospital, wabero Russia Hospital, wabero. Ok ni japiny tiyo matek to kotuo to dhi osiptal tindiko ne yath mondo dhi e osiptande jatelo kao yath. Jogo moningo bed ni koro jok mondo ndik mang'eny gi tiyo e meko. Wan koro man ng'ani omaki to riembe tich, ng'ani omaki to riembe tich, ng'ani omaki. Ok ni Waiguru kawuono rach ko wuotho gi Raila to koro ber. Ang'o timore? Duoko pesa mano kwalo mag jopiny. Ruto kawuono rach kendo en corrupt. Ka gimosore gi baba Ruto ber. Ang'o timore within that time mag mosore gi baba? Jomo no tho kod chir. Koso kuone che urumo. Uhuru Kenyatta amacha ng'ama rach. Uhuru Kenyatta ji pod pako nyaka kawuono. Nikech nutieko tamne komakore gi baba. Ang'o mono keti wi Wanjuluwa? Kiwuoyo ni baba no jaduong' no tok tal. Kaso bise fwenyo ni ng'ata ma baba oseketo Raila, oseketo wiji ni ng'ata mapinge ng'ano janeko, ok ng'ama pinge. Ng'at moro manigi paro moro maler madwa biro gi pache kende mok pach baba. Mane momiyo kawuono Babu Owino jigoyo. Mane momiyo Jalang'o ni jigoyo. Tembe kawuono en kuma ne Jalang'o dhieno. Mane momiyo Miguna pod ji wacho ni ati janeko nyaka kawuono. Is Miguna janeko. Ng'ama wiye ler motimo digri. Mo fight ne baba, mo mako nyaka kode muma. But kano neno power ma that guy nigo, okodwa. It is happening in Ajawa. It is happening in politics. Politics neno ng'ama wacho ni ng'ama rach no. Kata Gachagua muneno kawuono ji dhiro ni rach ni. Nuyud ni Gachagua no ema ber. Politics iuso ni uoga gi lies mang'eny to dhi dino pacho. Mane momiyo ineno ka ji Ajawa ka ji wacho Bwandu Mari no nyathi marach. Koro kochako ni wuono mano mari. Iyuda. Koro unu wacho ni Ruto rach. Kawuono ka baba mosore Gachagua. Nitie ng'ama depeng Gachagua. Niyo Gachagua en tribalist. Nitie kabila ma tribalist malo joluo. Wawacha uradieri. Nitie kuma ukabilo time dak malo luo. Luo mawacho ni bwana ODM girwa.
Kata koro ng'ato obiro maonge ga agenda en ODM. Kata koro obiro ma onge gimokonou, en owacho ni en ja ODM, adhi fight ne baba. And by the way, these people they ga fight ne baba, pok ne gi fight nwa. Gi fight ga ne baba. To onge ng'a oseparo mano nikech baba is untouchable. Jibedo corrected, kata mana jonyuol monyuolo wawacho ni baba kat ok tim kama. Jopuonje bedo corrected in school. Koni no, it is not 2 kg because katime kama, taide kama, japuonje accept. Koro ka wambi wadwa dongore, baba should be in a position that somebody can question. Ok ni ka babu weno wacho ni to kore lao babu. There is this guy miluongo ni Ogena Kidikibudi. Ana yie Ogena. Ogena en agent mar UDA, uchieme maber macha tije. Makata gino kadang rum kawuono ibiro winjo mar Ogena wacho ni bwana piny tek. But nyako tim kamacha nikech ang'o, uchieme maber. Koro wan ng'ato nitie manindo kech to wacho ni wan e sirikal. You don't see these things matimore country and there is nobody to fight for. In fact, we mona konu joluo un utiyo kodu kaka silaha mondo baba maintain position mare. De na dier ni ji fight nwa. Bwana Kaluo de koro chalo city. Because jo politics ge teu luoro ga piny Kaluo. To giluoro nango en legacy mono wega go Gingo Dinga. Ni ema jo Karach. Magicha no dhega ni bwana, Kaluo, nikech gimono jaduong' cha timo. Emomiyo jaduong' cha no tho, koko weyo gimoro malong'o minyal kwan. Jaduong' ne wuothe party to party, nikech kodonje party ni oyudo ka gik mono bedo promised ka not there. Kodonje party cha not there. But Raila biro wuotho from a leader to leader kochoko gigene. Raila is making his own wealth. Ngeni kawacho kama to unwanted. And that is why Miguna said that no, he will not win. But people could not listen. Mavare kao koko uoyo ni nyako chibiro lalo yawa mache wirach. Okudwa joma wacha dieri, and we need revolution. Things should change. We should not have that politics mono 19 what? Early 80s. It's not there. Why should we be colonized by our own people? Neocolonialism. Why? Ute migerogi magi okute wa nikech ondike e law mar government maber kabisa. Niya, gir government onge ng'ama nyalo own mabed mare. Ngoro nyiso ni nyaka joma rieko bedo brainwashed. Ondiki okisom, in iduogo itiyo gi mari. Iso ni gigi wandiko gendika in papers but they are not applying. Ot nigeri wacho niya, Omari odi ni nyaka piny en pesa di. To koro miya chance mar go becha ne sirikal kata ne team madwa nyiewo. Wabedo gi team moro to nyiewo ot. To wacho ni an anyiewo ot. Tigere e level mowinjore gi sirikal, ma sirikal osewinjore kodi. Nikech ok inyal gere to 20th floor, samore kanyo nosepimo wach ni ute te madiere kanyo bedo to 10th floor. Mano maximum, according to en. Tigero odno e standard maber kata ka gin 1 bedroom. Tigero 1 bedroom maber kabisa to wuon odno ichulo kata ka 200 million. To jok mogere, nikech gimbe gidwa profit, giwacho ni wan odni wagero gi 200 million, wan pesa mwadware ka gikwano ute. Giwacho ni wadwaro 300 million. What do they do? Nikech an Omari ok anya yudo 300 million, adonje ot. Kora chulo ni en rent but achulo oda. Joka ema chulo. Ka chule matieko, kota matieko to nyathina kao. Mano kore ma wanyalo kete vision 2030 ka.
wacho ni within 10 years almost everyone kata within 20 years ngata modak Nairobi matiyo almost nege ode. That one can work. Nyiso ni jok mang'eny mogero ute e country kage they dok piny matin ineno to jok mono chulo rent ka koro chako idho matin dongi neno system koro nyako jok man majuka emomiyo gidware ni system bedo change nikech ibro ket chik ng'ama chulo rent chulo ka odno gino nyaka bed malit ne wuon ot but mano chik makoro nie country koro nikech law gi everything gine wan gi agency motenore manyalo ka odno then wachulo agency then ot mara kaka wazunge time Kenya kantie wazunge moko mabiro gedo then giuso ni room kende 1 million kata 20 million kata 5 million room kama 5 million koro kigero 1 bedroom to wacho no mari odni en 10 million tachako chulo rent ana chulo rent ka 20,000 I know I will pay it for a very long time but ang'e maber ne ka tho to ka wuoda kodong' e odno to nyakwara mano ode then wan gi vision wan gi change Euda aya reru chak losi so reru ko losi I need not to struggle so hard mondo abed gi gari kaka sani ng'ata struggle mondo bed gi gari to yo pong seriously wan gi reru nyiso ni anyalo wuok e dhoda tadonje rail tachopo kar tich taduogo tadonje reru ok gidwa mano dhi duoko kaka ginyanyasa dhano piny idwa gima kod tuom ni to ywak to in the next kata kwa miore 20 years ni ng'ata nigi jok mani town ineno kaka wazunge odak wazunge ogi gima ni tuko na ushago mano odu koro iyudo ka areas mowe mag ushago ka dong kuonde mag pur twadonje production the only thing that is now mainyoa any production bodok piny to production dok piny ema miyo joka medo nyanyasa wa seriously kech piny tek ma ng'ato ng'iyo kone loe moneno to uso ng'ama uso ne lono to gedo garo rentals ochak nyanyasa goji ni chula ot ibiro chula ot tiwuok ibiro chula ot kata chule mana 100 years tiwuok mani gima inyo Afrika wadwa ni gira ok girwa inyo koro a moment ma ochenji kata mana system mar ot ni kamane kaka en China kaka en kuonde moko ok America I'm not talking about America a system ma inyo wakane nikech America ka in go kionge go nitie line maduong' seriously but that is not the case in Russia that is not the case in China and that is why China is now growing. Indians are also taking it and they are growing so ka wan ge deal ge Kenya then our Dholuo other people Mariek will translate it into English because I know at one time at one given point there is a Gen Z that will become a president and this one can work obiro bedo emomiyo niwinjo ka meguna wacho ni mondo mi wabed gi change then jok manie a level jok manie standard mawuondre ni nyaka duok piny kaso gi jiuya kochate iduoko gi piny in which way in gi odi more momiyo in ok nene system kaka koro ot ma watime gini this person ok winji heavy muneno wachogo kichenen gi ute kenadi but a moment makoro wachi ni bwana od ni achulo to gicha koro nyaka chakenye ambinge koro nyaka bed relieved nikech ngina chulo oda yeah koro od ni ka en ga 20,000 koro ikona kwa ni I'll be paying 40,000 koro abro chulo gi achulo 40,000 I struggle tachulo 40,000 achulo oda anyalo lose kaka dwara medo decorate nikech mano oda mane miwinjo ni ng'ane omako nwalo an kaka biro Nairobi ni kopo na wuok ka nyathina moro podonge man ready then nyathinerwa moro en iluongo ni koro en od family en family na kabiro Nairobi to ok chandre nikech ng'ene gin ga giot Nairobi in fact kata family nyalo join makonya chule mwatieki mabed gi ot
koro wach mani floor mamalo no mano kumari, floor madiere kanyo no mano kang'ane, floor mapiny mano kang'ane, floor ma. And those are the things that are really frustrating youth in Nairobi: accommodation, transport. To one solution. Okay, affordable housing. What is affordable housing in low government? When will you take government property to be yours? Ozuo gido ngane. Big ozuo. Ere kaka inyalo kawo government property kasto be ji olenga jok machalo Mbadi ni Ruto romo. Nyaka Raila odonje government ni Ruto romo. Timaji, imajo piny. Ruto romo. Adani ne rach ka Raila pokodo omakore gi Ruto. Ka Raila osemakore gi Ruto, Adani koro dwaro beta. Nomiye mondo koro los no pap. Like what goes here, Samani. So let us look into that. Let us not struggle to obey the government. Let us struggle system will be changed. Enigi mo enyoa. Mane momiyo japuonj mapuonje public nege private ne makotieko to dhi otiyo tuition. Daktari public hospital negi chemistry kata pharmacy kotieko to dhi odhiye. Gige sirikal kanyiso ne itere a private entity. Jatij sirikal man kia road and public kia nango nigi geche ne. And mane momiyo negi nego kata mana gik mwachalo Kenya Bus maka ne geche sirikal. Iwinjo Kenya Bus. Anga onge ere bus sirikal mawuok Nairobi. Koso sirikal kiaga ni nitie joge ne mawuok Nairobi kadhi dala, kadhi Siaya. Anga mono wabedo gi Kenya Bus. Wan magi ena coach. Gimedo bei kaka giero. Degir sirikal. Wanyalo tinga barwago ni yawa unego gi bei, ya unego gi bei. Iduoko nwa piny. But macha gir ng'ato ena coach. 1500, 17, kokidwa tiwe. Jilaro. Ena coach no se pong, easy coach. 14,500, Jilaro. And it was just the other day, 800. It was just 1,000 the other day. Jamadhi Migori, geche ni ntie makisayo kata gi 800. An Migori, I travel for very long time. Kadhi aduogo Nairobi gi 500. Modonja loaf. Sa December, other people, they nyaka dala gi over 3,000. Kech wonge gi geche sirikal. Transport sector. Jomuchung ne transport. Gin gitimo ang'o e country ni. Ndara rach geche be onge. Sirikal oningo ensure ni nitiere ng'amoningo bed ni access the city all the way from Siaya. Ok gi empowered train. Nyiso ni it is not reliable. Gach gi onge. Mane momiyo December, people are stuck on the road. Nikech waonge gi gige sirikal mwanyalo rely on. Sa news, jiste opongo Citizen. Nikech waonge gi kar sirikal manyalo kelo nwa gik madwaro. Erokoro, wadonge Kenya Airways, but there are other airways mabende provide other good services majikoro rengo dhiye. Gir sirikal ere modong. E school, onge ngama gombo public, mana ka pinyo e wiji te private school. Gine, ilong rang. Hospital. Ya uteru mana babi public yawa. Uteru mana babi public, kudwa ni baba tho. Ok uteru nago gini awal. Nyaka kar kano ringre mar jomotho. Onge ngama dwaro ma public. Mana kionge pesa. Koro apejo ni maune sirikal ni jokanyanam. Ang'o ma sirikal provide maber makoro wanyalo rely on.
Emane sirikal duoka uru ya wasewuoyo. Ukia. To pesa to wuok mane Kenya kama minerals to jo wasungu nosechielo chon gi game park ni mago kuonde game park ok dhiye. Mago kuonde game park, mago kuonde ma kik dhiye, kik yude ng'ato, mago game park. Ya, game park king'eyo tidhi yudo mako chiel gi kuonde ma minerals yudore, mago game park. Yudo ka tent oket maduong' ipani kar game warden kwari. Mzungu kunyo ma piny oling' madhi. Dhi ma ini ja piny kik yudi be kia. Then Raila to uso gas ne. Kane beda dir ni Raila ne dwaro no ber. Gas mono kwongo dok piny. Iwacho ni Kenya ka to gimeuse mayo mokalo. To en gas. Iwacho ni tango miyo gas uso kamano nikech gas en mar baba. Gas en mar baba. To ka gik moko idho teto nyaka gas go shoot. Kaso ng'ato peko na dhoge oko kanyo. Joluo. Oro dhi marach. Kata kuwer ubro we support LTN be oku support ga. Ena watching tu. To mondo mi ng'ato wache no mariera mi microphone atima ng'onge. Ena kian. Kuneno ka ng'ato nyiewo gimoro bucha ko wacho ni de an dayo taonge go. Be mumiyo wuoyo kama. Kata dayo no do winjo ni mani chako wuoyo kuom baba tunawachana. Wawachura dieri. Raila Gini will continue being rich and rich. Nikech they are not fighting for us, they are fighting for themselves. Iwinjo. How many industries moto kisumbwa aboerowa industries are moto Kisumu and can be retrieved to negi tho nang'o gimono kelo thoge okwane to une sirikal ni wacho ni Kisumu te capital sitwa industries go donde ko nyithinda di ji adi ma idho gari la moshi kaya Kisumu mano giri sirikal ji adi to ng'aso romo gi Kenya bas mar sirikal kadhi Kisumu uru walo Kisumu de koro wanyaka gi meli maduong' ma connect from Kisumu to Mombasa. Kisumu to Mombasa riam. Lake Victoria kodhi nyaka Mombasa. I mean de koro wan gi maduong' ma connect Tanzania gini, Uganda. Do we have? We don't have. We don't have. Anawacho. Anching mabire government angeni ji ok bi support nikech wero joma nigi corruption. But inga mawinja young leader jok madwaro bedo jotelo. Weuru wuondo ji ni baba. It is high time you come alone, give us your agenda, ensure that you focus on changing the system. Will be good to go. People will not struggle in this country. We have a lot. Kanti kawanya puru tuwa chiemo. Niti ng'ate gweng kocha ma is wondering what the government is. Nikech enu golo doma, to rego, to puro, to chiemo. To system mono jogi odonjo go mar control wane to kwane system mar pesa ode wach ni onge tiende pur in gi pesa nyanyie odoma onge tiende
Kasto ng'iye level mar ng'iye system kata mar education. Gin mamedo dhier. Ng'ato puonji higni 8. Kaso chako timo secondary, kaso chako timo degree. Oen sure ni ka dalano nigi dhok 20 go lal e skul te. Bas, koselal, kasto guok onge tich. Dalano nie poverty koso nitie kako konyore. Nikech nokokonwa kaka we can create jobs. Never focus on how to be employed. And I thank so much. If CBC can work, then it's good. But how will it work? Kiera kwilinga masemionge. Mama kiero elinga masemionge. Iwacho ni era tokigo na simu. Mato era mane mokigo na simu. Mama temo kigocho. Amiero kare milo sogo. Yes. Ma en jangolo mari Elisha Tutu. Ama Eli Tutu Mr. Good Time. To ma kidwa thuma mar temo kigocho di star 860 star 417 ash. Ma wane LTN. LTN ndio iko na mambo yote. Mopandi nyenyelela. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. To gik moko be pod odong' mani goro. To ma CBC to ningo bed ni ati ka charan to nyathino charan. Idhi e kor gweng' kadem kocha nyathi goro mana charan. Tidwa ni ng'ani otweng' charan onge skul. Ng'ado law, ji ng'ado kalatas. Tidwa nyathino ng'ad law. Ng'ado kalatas to nyathino rwako gunia. You know, so you people should embrace CBC, because CBC onge gimoro ni etikia namba achiel namba ariyo en gima ng'ato nyalo timo. Mano biro miyo ji dok e public schools and will make public schools better. To biro keto ji ochak embrace gik mamoko nikech koro education at least weyo. Because it's not a must ni ng'ato dhi university. Can you achieve university? But not everyone can go to the university. Niti jok moko must be making it. You just need basics. Inyalo communicate right. Inyalo wuoyo chelari adek. Yeah, in gi knowledge mar twang'o wuoche. Twang'o wuoche. Ok ni everyone ji teoringo Nairobi kasti we ng'amo mer kende ma twang'o wuoche. Miyo services mag twang'o wuoche otho kendo gine. But if twang'o wuoche is a profession maler, ta twang'o wuoche na kumoro kumolos maber ma ka twang'o wuoche jok mago sol ne kacha, joma gine ne kacha chendo, umari shoe and what? Shoe shine. Ok ni ng'ama koro twang'o wuoche en ng'ama piny otamo ma koro en idiro ne gambao. To be kuondge ma pesa nitie. Nang'o nikech gimono osekete pachwa en bedo ofise kom maluorore. Eyuda. Koro bedi kom maluorore ng'ato we ndudhi. To jandudhi to segero nyaka permanent monyombo nyathine kia ni e skul mane. To ng'ama tiye Nairobi kumari gene to struggle nyaka ne rent go simu nosipene mondo miye kako chulo kumodak. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo
weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.